Piny. Erokamano. Bishop, nyalo wacho ang'o e wach machalo kama? Emmanuel lit kendo Raila ka jopiny ywago to ok ywag Raila. Raila ywago kuom gik motimo. Kata koro natemo wuotho e Nairobi ka tadiere no ka ng'ato ywak adier ok pretend ok ojok. Kendo no ka pi wang' ng'ato chwer koywak. Koro kaka wan jadolo nyaka bed ng'ama riek ma samoro inyalo bedi kini to bedi ok ong'ini ng'ama nade iwinjo kaka dhano wuoyo. Pek ji ywago gik ma Raila otimo. Ji siemo ji neno kendo ji mang'eny wacho ni to wabiro bedo nade tok ma. Tadwa na wachi ni kidho mchungaji gima Raila otimo e Kenya ka Nyasaye chalo gima nodeli kite mondo otima. Kendo kisomo ngima Musa matin en mana ni sirikal chalo gima ok nobedo gi mpango maber ruok abiro guso matin kanyo rwako ringre Raila dala ka. Sama Musa nindo tiyudo ka Nyasaye noting'o Musa be ng'ama ne Israel ogeno embe ne mbine duong' e piny Israel nikech notete ane Israel mogolo gi e lwet Farao mane thirogi. Koro Raila chalo ng'ama notete ane ji ka golo ji e loch marach ufisadi gik mang'eny manokedo negi demokrasia mar Kenya ka mokelo nyaka loch gwenge ma koro pesa nyalo flow nyalo se nitie ndeche moko nyalo se koro gweng' nekech devolution mane Raila okelo. Koro okang'eyo kech sama Musa koro dwano dhiyo to Nyasaye noidho kode kisomo wach mondike e Deuteronomy rapar mar chik kisomo 34 kisomo chakre achiel kanyo to Nyasaye noidho kode got mar Nebo ma ndiko wacho ni kata mana sani ng'ama ng'e kama liend Musa nitie onge nikech chalo gima kade Musa tho to chalo gima jo Israel do timore marach ko Nyasaye chalo gima no oleng'o wach moro koro kato sirikal chalo gima no kudo gi proper arrangement ma gima no kaka ne timore e airport timore Kasarani dhano wito ngima gi en hero kata gino ma ji nogeno go mheshimiwa mosenindo Raila Odinga. Koro sama Musa tho ndiko no kisomo rapar mar chik no 34 to ndiki ni ne giywago Musa for 30 days. Koro ywak to krach to kik jopiny ywag gi neko. Kendo ka waywak to kik waywag ni wakedo gi ng'ato nikech king'iyo Kasarani sani landa habari ka ni jomoko chako wito ngimagi mok wagombi ni ng'ato chako wit ngimane to waywago jaduong' ma be osenindo. Koro ka je ywak lit to lit lakini kik je ywag gi neko. Israel no ywago Musa in a peaceful way gi ng'uono. Koro kata ka lit ne waywak to we ketho gimoro we gori gi ng'ato we ba ng'ato gi pi. Just follow the instruction. Late to ang'ine late. To kata ka waywak to waywaga mana gi ng'uono. Kendo ywak to kunego tame ng'ato. Ng'amo feel ni ywak ywaga mondo mirimo ru mondo dong' ka en thuolo. Mano kama danga gigo kod sani. Kamano. Thank you. Kabiro iri Pastor Jack.